Jatend FKF Nick Mwendwa, jasiasa Cyrus Jirongo kod mane en jagoro e migawo mar tuke jambetre Peter Kaberia gin moko kuom ji maduol ma EACC oyango yaw buchegi mag mibadhi. EACC oyango ni gisechwalo buge ne ogai mar jomin buche ka gidwaro kawo okang' mar chik ne buche maromo 12. Magi gin buche mibadhi mane gitimo ne nonro e kind tarik 1 dwe mokwongo higani nyaka tarik 31 dwe mar adek mano mar higani. Duol makedo gi mibadhi EACC olando yaw buche 17 mag mibadhi kaluwore koda nonro mane gitimo e kind dwe mokwongo mar higani nyaka dwe mar adek. EACC oyaw bura mar mibadhi ne bad migawo mar tuke kaluwore koda chenro mar gero kendo bero pewe tuke 5 e ikruok tuke Africa Cup of Nations e higa 2018. Jogo magidwaro makne gi bura oting'o mane en jagoro mongirore e migawo mar tuke jambetre Peter Kaberia, jatend FKF Nicholas Mwendwa Kithuku, apisas duto e bad migawo mar tuke, midusa maduong' mar Sports Kenya John Kiende Ruga e kind apisas mamoko. E bura machielo, ginono chudo mar $250 motim kod kaunti ma Nairobi ne kambi mar Kuza Farm and Allied Limited. Gidwaro mondo kawo okang' mar chik ne okil mar kaunti Lydia Ogwoka, apisa maduong' mar omenda Halkano Wako, apisas duto mag Kuza Farm kod director mare Cyrus Shakalanga Jirongo. EACC kamano bende dwaro oyaw bura ne Jacinta Adoyo Hezron matiyo e Appeals Commission of Revenue Allocation kuom tiyo gi oboke mabandia e yudo tich kendo yudo mwandu e yo ma ok oyangore. Bende gidwaro tim nondo e wach yudo kendo cholo mbolea manengo gi oyweyo koa National Cereals and Produce Board badema Eldoret. Bura idwaro mondo omakne ji 6 mane owuondore ni gin jopur mawuok e gweng' ma Keses e kaunti ma Uasin Gishu e kind higa 2017 gi 2018. EACC kamano bende dwaro oyaw bura ne Jacinta Adoyo Hezron matiyo e Appeals Commission of Revenue Allocation kuom tiyo gi oboke mabandia e yudo tich kendo yudo mwandu e yo ma ok oyangore. Bende gidwaro mondo olor file mar apisa mar KPA manitudo gi tiyo marach kod apise kano kwayo mit bilie mar $436,630. Kata kamano, ng'ama nodonjone owacho ni apisa no nodwoko ne pesgo duto. E kind dweche 3 mokwongo ma higani, EACC osekwayo olor buche 4, files 8 odwok mondo omed timne gi nonro, 2 notamruok kawne gi okang' mar chik ka 2 moko rito wach mogik mar apis jomin buche.